wacho kama. Omiyo kata an bende anyalo dak gi chirni kendo adak higni mang'eny kaka japuonj. Erokamano ahinya. Bende kaka japuonj, Austin. Yes. En gimoro ma sani iwacho ni ok en gimoro ma inyalo bedo ni ipando. Tuo mar ayaki en gino ma nitiere nyaka e sikunde. Nyithindo ma samoro ipuonjo mirado godo, rowere ma bende gintiere. Giwuok oko mar mondo mi ging'e chal margi, jogo ma pok ong'eyo chal margi, kata wacho ni testing ma kamagi, wacho ni kapok opimgi gintiere oko. To tok pimno bende oganda rwakogi e kindgi kaka iwacho ni en achiel kuomgi maonge akweda moro amora igi. Gini en gima osebedo ka chendo sana, but en gima watemo kedo go mondo mi wakel jogi kanyakla, nikech iyudo ka e community kuma wadake gisebedo ga kwede kabisa. Iyudo ka ji oseluor kaluwore gi tuono, nikech kaka ne osebed kokawe, ji ong'e ni en tuo mar anjawa, en tuo mikelo gi gini. Koro iyudo ka nitie nyaka jomoko ma ng'ato nyuolgo, nyathi monyuol godo dhi skul to onyuole kode. Koro iyudo ka obedo gi pogruok gi jowetene kong'eyo. Koro magi gik motemo mondo mi waked godo, kwa ng'isogi kaka ginyalo dak, wang'isogi yo, wang'isogi ni gino kata mana kiseyude inyalo mana ritori maber, imuonyo yath, ichiemo maber, tidak adaka mondo mi ging'e kaka ginene, gibed gi akwede moro mane ji ng'eyo ni in kiseyude to ing'eni inyalo keto kata ni yudo kata ni ng'ato ok nyal ginene modho gokombe kata kodak kodi. Tiyudo kata ka atuo ka modho pi kata gokombe tino kinyal modho gokombe no. Koro gik makamage motemo kedo go mondo mi ang'owa orum stigma cha miluongo na kwede gi dholuo, mondo mi otim ang'o orum. Ene mosebedo kochando kata nyithindo kata mane skul. Iyudo kata koponi awach ni koro adhi, iyudo ka nitie nyathi madhi e secondary to otuo, ka jowetene oseng'eyo, iyudo kobedo ikire oko gi jowetene nikech otuo. Koro wadwaro ni kata iyudo kata mane facility kuonde ma gikawe yedhe, koro gibedo maluor. Koro magi gik motemo kedo go mondo mi giyud kata kaka kuonde ma gikawe yedhe ka gikaw yath maler, giyud jok ma rwakogi, ma ka gidonjo to rwakogi gi hera, wuoyo kodgi maber. Giyudo kata mbese gi ng'isogi joma tuo wetegi ma nyalo ng'isogi kaka gimbe gituo, gisedak gi ginene. Koro magi gik mokedo go, ma kata koponi iyudo ka nyithindo maniga kwede kamano itemo puonjgi mondo gitim ang'owa, ging'e ber ne, ging'e giwach ni kare ginyalo dak kata mana higni mang'eny, kata mana higni 50 ka giritore, gimuonyo yath mondo mi oduok teko mar kwiri mar ginene mar mudhusi no piny. Koro iyudo ka gidhi adhiya kendo gidak maber. Koro magi gik motemo kedo go sani mondo ging'e ni bang' kata bed ni giseyudo tuono to pod ginyalo dak kendo gina kaka wan, kendo gina kaka joma moko, kendo ji ngima maber. Koro mane gima